Mondo wane kaka telo mabiro after 2027 dhi chalo nade. To bende wawinjo duond rowere adier e gigi duto, Florence, kama irangogie, bende osemigi thuolo moromo? Gima anyalo wacho, Cleo, ni rowere dak warit no seche duto ni miwa thuolo mar telo. Wasega bedo kwawero wende mag ni rowere ok miwa thuolo, rowere ok miwa thuolo, to wan kaka rowere ang'o ma watimo mondo wayud space e telo masani? Koro kaka rowere dok ok warit, dak warit nati ni nyaka miwa telo. Oripo osechopo kuma koro nyaka wasud mbele kendo wawach ni telo ni to wadwaro. Eh? Koro kirango space mar vijende e telo mai Kenya, I can say ni sani gitemo, nikech kirango kuonde kuonde kata kirango e social media, idhi yudo ni nitie rowere mang'eny mosewuok oko kendo giwacho ni adwa dhi kawo kom mar MCA ma ward kama, kendo adwa dhi kawo kom mar constituency ma kama. Koro waneno ka rowere gitemo matek kabisa mondo gibed e telo ma e piny Kenya kae. Koro wan, gima anya wacho ni jo Kenya kata ni ji duto ni mondo giwuog oko mondo gisir rowere, nikech rowere giluor nikech gionge pesa. Gionge pesa, gionge resources ma ginyalo move forward agenda ma gin go kendo manifesto ma gin go. Kendo gima anya wacho ni kendo rowere ma wuok oko kendo madwa donjo e telo, sani ok girang aranga ni na an kijana, na an rawera, an youth, koro nu support an nikech an youth mondo adonji telo. Sani ji rango ni in gu chenro mane, in gu plan mane mar dongruok, in agenda mari kata manifesto mari wacho nang'o, eka mondo wa prompt i mondo ibed i telo. Yes. To bende magi dhi timore, ojende wuok oko mondo okaw kura? Koso en mana wacha wacha, ji ni mana e Facebook, ji mana kure, ji chiwo paro mopogore opogore, to kura oganda ok kaw. Bende omiyi kibaji ni ero ojende dwa telo, to ojende owegi go ema pok okawo kata thuolo mar wuok oko mar dhi ndikre kaka jogo kura? Gik mang'eny osewachi koluwore gi nonro manowuok mar mane wacho ni rowere ok kaw kura. Ji oseloso, joma tindo, rowere, ji duto, to iwacho ni rowere ok kaw kura. Well, dak gima nyalo wacho sani ni gineno kuma piny Kenya ochome. Gineno ni kwadwaro telo machal kamae kata kwadwaro telo mantie dongruok, ochuno nyaka wakaw kura kendo wago kura ni jotelo motimre nadi, man gi dongruok kendo madhi konyo ngimawa man gi